Kako kang marieyo tije mag apise mag sirikal, jogo madeko kata chope apisi e sama oleo omisiem ni biro golgi e bug jotij sirikal ka iwacho ni gibiro bedo thenge. Mairien kaluwore gi jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku manotimo limbene mar apoya apise mag sirikal kawuono kendo loro oko ne jotij sirikal mane odeko e tich. Ruku ogolo siem kaluwore kod wach dhengruok e tije kendo dwaro na apisa motelo ne migawo mopogore opogore mondo ne ni tich otiyore e yo makare. The people to deliver services to the people of the Republic of Kenya is not the president alone. It's not the minister alone. It is all those people who are in offices from our division level to sub-county level, to location level, to county level, to the regional level, even to those headquarter offices in Nairobi and other places. Because we are employed by the government of Kenya on behalf of the people of Kenya. When you are employed, you are qualified to do whatever you are doing in these offices, and we are not doing it, then tunaanza kusema rais hafanyi kazi. Rais atakuja hapa Nyeri kufanya kazi. Rais ataingia kupatiana IDs. Rais ataingia sijui these other county education offices which are empty.